Nyakora muke jonga yawre kendo machiegni kinyi maka wantiere kar kae geno mara ni chio makare dakika 17 mosekalo tok saa achiel mar okinyi ma kawuono ka okelo ni chal mar piny Kenya. Piny Kenya ringo nade nyakora muke jwang gibedo sigeni mopogore opogore mabedo kae ka waluoni odiochieng' manyoro mabedo wadarango kae ni jumani to dhi bedo nade kodwa kaka oganda bende kamoro amora ma intiere wakini machiegni kibedo kodwa kae nyaka e giko. An nyinga Cleophas Oluoch Kisumu ka nyakor mukeo nyaka Sango to ntiere ka kodwelo bang' watwak godo achiel kachiel kotenore kod kaka piny Kenya bende waneno karingo. Adhimigi thuolo mar mondo migi moso okinyi ma kawuono achako gi mana mantiere buta kar kae. An kae kod Joseph Olale ma en jasiasa ma bende en jagoro e weche mag siasa duond bura mar MDG oyawre kendo kawuono machiegni. Erokamano kisewacho nyinga no, an Joseph Olale, an jagoro mar siasa e weche ma chama ma MDG, to be an jaod bura e County Assembly ma Busia. To kapok adhi mang'eny be akawo thuolo ni mar ilo jofwambo ailo oganda ma Luo timo mos makende kuom lalo achiel kuomu, kendo tarik ma kawuono dwe mokalo ne watimo kode interview. Festus Ongudi Makamimo, Nyasaye oket chunye kamokwe, kendo un kaka jofwambo omiu teko mar yie gimotimre, to alam Nyasaye mondo oket chunye kama ber. Erokamano. Erokamano ahinya, Nyasaye med keto chuny Festus kama okwe. Kama chelo nyakora mogi jwanga ntiere kae kod nyadendi Shireen Omondi. Shireen Omondi jakanyo mano e duond bura mano mar ODM ka ntiere bano mano mar jomatindo kata rowere mano mar Youth League. Shireen oyawre kendo machiegni. Erokamano. Kosa wach ni machiegni Nairobi. Erokamano. And then youth leader or youth member mar ODM Youth League. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo kar kachiel kachiel. Kaka machielo antiere kae nyakora mojwang kod Peter Oluoch ma bende en jakanyo duond bura mano matayo piny sani ma sirkal oloso mano mar UDA ka gintiere sani kod ODM e winjruok no mano mar broad based ene county ma Nairobi kar ka kendo kod achiel kachiel. Peter oyawre kendo machiegni. Ora inya Cleophas timo erokamano kuom gwelo kamano Oluoch Lango nan manager mar chama ma UDA Nairobi. Erokamano kuom gwako kamano kendo machiegni bende chenro kawuono ka warango chal mar piny Kenya. Nyakora moge jwang yiero kayo machiegni, to yiero makayo machiegni mar 2027 nitie yiero mano tim Madundo mano juma mokalo cha tarik 27. Nyaka sani nitie report monogol mano kotene kod wechegi mag yiero. Yiero no tanade jokanyo muwuok e sekta mopogore opogore ogolo ng'ur margi kod gigo monego bed ni itimo. Sigana losno ka kod Walter Nyambaga. Wawinje kaeto bang'e waduogo kae twak achiel kachiel. Romo mano chiwo thuolo mar yawo chuny kendo ng'ogo oko mopong'o chuny mana ndalo 10 bang' yiero Madundo kod duol mar IBC. Romo mar jokanye yiero Madundo mane olokore kar neno kod soko wang' kendo ono kama ne ketho pekie e kire jolut ombulu kod jochung' ka jonjore bende e soko wengegi. I've never slept at home since I won elections. Baada ya kushinda vigogo kule, kwanza ni kupiga kura, I went to vote in a police commander's vehicle. As I talk, after voting, I could not go home. After I was announced the winner, my family cannot access home. Lieto medo chwakore ne migawo mar obila e wi bedo nyapara mag jonjore kar rakruok kod jonjore go masani ng'anjo kendo dhialo jalo to kod gige lweny mager e kuonde romo mag siasa. It is the political leaders who groom goons that work with them shouting here and there, but also the police here, they have, you must blame them. I saw weapons that I have never seen. I witnessed women going back and did not vote because as a result of the violence. Sisi hatuna goons wa kwenda nao kwa field. But why do we attack journalists? And we really appreciate the partnership that we've had with IEBC. Lakini bwana IG, when will we get justice for the journalists who've been attacked by police? Kata kamano, duol mata yiero kod kiopacho ka IBC kokalo kuom jakombe Erastus Edung'e Thekon to koni yiero ne otim makare kendo ma oyanga kata odoko ni gin kaka IBC gionge kod teko thiro jonjore. The head of these goons are the police service. That is the truth.
I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. And therefore, when the IG comes here with a small notebook on such an important day, some scribbled notes telling us, we want to warn those goons. The issues of goons and other political thuggery, this is something that we are not going to allow. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thuggery, these are all criminals. That the police officers were siding with a certain category of goons. I don't know whether those goons have specific labels for the officers to know that these goons belongs to the government, these goons belongs to the other party. They don't have any labels. For us, we deal goons as goons. Commissioners mag IEBC koni koro giikore mar luwo kodgi kendo chiwo thuolo mar bero yiero mabiro. There is intimidation during the voting and counting of votes, yeah? So the commission, you should find a way to protect the RO and have things put in place in a situation where RO may be under pressure to give or read or announce certain results. As a commission, we have learned our lessons, and we are glad that we're engaging this early when we have started taking our responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kuna moge juang negin ripode mopogore mago mag yiero. Achako di Joseph Fulale kama intiere kar kae. Yiero osegol report madundo tirango kode yiero maduong' madhi bedo kae kabiro. Obila tiyo gi goons kata jonjore kaachiel koda karango weche mag super agent bende nolose kae. Kato en ng'a super agent ni en ng'a machal nade. Ijo kata ng'at moro ma oluor e pacho kae ahinya mosebedo lemo mar speaker, attorney general. Yuayo kendo mana jago ombulu, mana da puodho goelo. Iwacho kochopo kama chalo kamano, ugonja kod kuonde mamoko, bedo ni gik machalo kamagi. Tiyo gi goons, gi obila bende chiwo arita makare ne jogo maluto ombulu, gi jogo mabende ogone gi kura, magin josiasa kinde. Erokamano, aparo ni yiero manyo kaloni. Yiero adundo gote an nya participate kuonde ariyo, manen Kiss Award in Kakamega kod Kasipul. To yiero ni onyisowa na IEBC pok oyikre timo yiero yo makare. Mar ariyo, yiero ni be onyisowa ni sirikal pok otilia manani weche yiero. Kirango yiero adundo manotim mokwongo kaka ji owuok go kura, nyiso gik mang'eny. Number 2 en kaka ing'eni yiero ken go kura. Yiero chakre iwach voter registration, campaigns, nyaka go kura nyaka landi. King'iyo kata kanyo cha campaigns timore, campaigns otimore maricho kabisa. King'iyo gik mane timore Malava, gik mane timore Kasipul. To the best thing ma IEBC ne timo en luongo ji goyo fine. Ne wa expect na IEBC ne doloro kata jochung' moko mane timo gik maricho go mondo chiw puonj ne jochung'. Keche chieng' yiero ne an Kasipul. Odiechieng' alanga rawere wuotho go pange go ludhe. Jog ng'ane gi jog ng'ane. Mano already ketho ratiro ma jogo kura, nikech kiyudo joma mine, joma luoro kuwuog go kura. Ineno ka kata voter turnout ne rach kabisa. I constituency kuonde mogoye kura te. To wapenjre ni ka yiero adundo motimre kama, tiyudo ka polling station nitie polisa 18. Kochopo yiero ma polling station kata nitie polisa 2 bro bedo nadi. So IEBC must up their game properly in terms of wach tayo yiero. Sirikal ma Kenya be nyaka rangi yo ma deal kata ken josiasa ema tiyo gi rawere kaka nyocha otiyono. Girangi yo ma ginyalo chungo gino ma ka ng'ato believe ni gunse monyatigo. To IEBC nigi teko mar loro ne chung' mondo kel puonj. To ka waweye, taparo ni yiero mabiro bro bedo marach kabisa. Nikech manene na test IEBC commissioners pod nyen test mane waneno ne yiero bro bedo nadi. Iyo mar lony, iyo mar security, iyo mar thuolo ma jogo kura, iyo mar lando jochung' ayanga molando. Nikech nitie gik mogi wacho kanyo iboyudo ka joma nyo landgi
dio ni nus margi manyoyombo makare to moko kane waneno gik manotimre e ground aparo na IBC has a task to do. Ero kama na inya mano kutere kod yiero maduong' bende biro ka iro nosetimo yo makare. Sheren, antiere iri yiero mokalo mano ma adundo by elections mano tim Kasipul, Ugunja kod gwenge mamoko. No yudi nade to report migolo kawuono ni. En mani neno, mani winjo, mani neno kaka nitayo campaign, kaka land duokogi, no yudi kanye. No yuda Kisumo. To aparo ni campaigns ne wadhi. Mwadhi mwaneno mobilization mitimo e ground. To gima poda neno ni pod ni chien en ni IBC oken ready ne yiero kaka dwarore. To by election ni wanya wacho ni negi nyien mae negi timogo donjo e office. But kwa move forward en ni IBC oken ready to nego giikre ne 2027. Nikech ko giikre number 1 nego gichak puonjo jopiny kakigo kura. Nikech thothne ne wadhi kwadhi e piny ni wadhi kwayo jopiny kura ne wayudo ni nyaka nitie jok mok puonjgi. Koro mano tija IBC mar biro puonjogi kaka onego gigo ombulu mokwongo. Nitie jok mane goyo mong'iyo but giketho kwadwa ni kura iketho gik machal kamago. Ochako gi kar puonj kaste ko biro kwayo kura kaste ko biro go kura. To aneno ni IBC okokao wachno malongo. Joma tindo pod onge kura. Joma dongo kata mon madongo emane waneno kuwuok ahinya go kura. Joma tindo no kuwuok oko go kura. Koro mano gima waduoko na IBC. Ang'o ma gitimo mondo jopinyo joma tindo wuogo go kura nikech ok dang' wawacho ni wadwa recruit more voters to voters go wa recruit gini wadwaro pesa mondo wa recruit gi to rumo gi kanyo. To Sharen ipani IBC bedo serem korka chola rita makar nikech joma mene molose madongo kata matindo kama gini kata ka giwuok oko arita margi ok moro mane wacho ni kare ka tulo wuok kar yiero mano ka diponi tulo wuok moko bedo gi luoro machalo kamano. Nikech joma mine gin joma nigi kwe. To gin iwacho ni gine constituency mago kura maber. Gibro wuok e dhot, gibro go kura, gibro dok. To ka gibire polling station to giyudo ka polling station nigi koko, then mano ibro nena ka gitingre kendo gidok in groups. To wadwaro ni kila ng'ato bi ogo kura. Whether ogoni kata ogone opponent, wadwa ni gigo kura nikech jotelo nyaka yier. Koro ka wang'iyo kaka IBC dhi, arita pod ni piny. Security magiketo tin compared gi guns mag ikele ground. So it is not equivalent gi guns manie ground. Kora paro ni IBC onego med police to government wabe onego ong'i kik gi participate in elections. Onego gi support IBC mondo IBC o deliver yiero maber ma jopiny te dwaro. Yiero kama na inya Peter antiere iri. Yiero gino timo nyaka kaunti ma Nairobi kar kae mano kata mano ward Kariobangi North kama ne gintie kacha kendo duoro ma DCP no yudo loch mar kacha to wacho ni kanyo bende jochung ntiere kod paro mopogore opogore wacho ni tiyo kod guns e kin mamoko gibede yo machal nade. An kanyalo wacho kaka ambe nane yiero ma Nairobi kendo nangiyo wacho ni guns ne nitiere sana Nairobi kama ne wantiere we walos microphone mari ka to bang'e ang' waduogiri mako mana paro kanyo ang' waduogo kanyo mar mondo mi mana kama wantie kanyo ma ang' wakawego achiel kachiel mana kama wantiere kodi kar kae nyakoro mojong pod wadhi nyime kae kod twak to en koro sani wakaw twak kendo watere okang' moro machielo kama wadwa tiyo gi mbui kata weche mag cholo puonj ma Sheren awuoyo kar kae en gima onego ting' kod IBC ni nyadene moro kacha manoloso to wacha ching ni gima timre kar kae en ni tiyoru gi TikTok maru achiel kachiel mano ka bontiego kacha inyalo range nade mano kirango kanyo kaka inyalo ti kod mbui e yo makare kata e chwako weche mag puonj be itimogi. Erokamano aparo ne en suggestion maber especially ni rawere wach ma tiyo gi mbui chwalo puonj lakini wan kaka jo Kenya seche moko mbui marwa watigo e gik moko mopogore ma kiketo gik puonj go jo Kenya ko ero gik misomo ahinya jo Kenya ero gik ma seche moko ok important ok relevant but aparo nitie a bigger population ma jo matindo
ma nyalo tiyo gi lony manyasani e winjo puonj, e ng'eyo ne gik ma gitimogo consequences gi gin ang'o. Because ineno nyawadwa ni owacho ne IBC pok otimo kare chiwo arita, to IBC ni gima nyalo timo, josiasa be ni gima nyalo timo. An aparo ni IBC moripo ket chike matamo kata josiasa. Ing'eni chik wacho ne jachung' ka jachung' oripo bed gi agent achiel e kamigoye kura. Tiyudo ka seche moko kidhi kumigoye kura to jachung' nigi ji mokalo 8 ni gin agents. Then nitie jomoketa keti gate mawuoyo gi ji kanye miwinjo ni ichiwo pesa chieng' go kura. Aparo na IBC oripo ket chike moko mager e weche bilago. Ng'eyo IBC nigi teko kata machungi ng'adi oko kapod igo kura kapok olando. To in kuom ranyisi ni dhi Kasipul kama dhi kaka agent koso ne dhi mara kaka jahera mar jal man wuok e duond bura maru? Kasipul ne wan gi jachung' gi agents mage an party official. Yes. Party officials ke machopo kata koro chako wacho ni wan e super agents mantiere kae. Chieng' yiero no kochopo. Chieng' yiero onge polling station manadhi. An natimo campaign, a train agents, bang' tieko training agents, wan chieng' no ne wabet wa follow because ne onge role na as a person chieng' no. But kirango jowetewa moko gi, iyudo ka jatelo ki constituency moro piny moro to rwako tag mar chief agent. Koro iwuoro to kata kopenje polling station no gi yo madhi kamoro dong'e. So aparo mago be gik mamedo tension ne kiyiero en ma jogweng'no, en ma jokanyo. Seche moko iyudo ka chama wa moko kaka ma nyameno ni giting'o jotelo mokuoko lilo e chief agents. Koro chako kelo tension, ema miwinjo ka ji wacho ni chal ni kwalo kura, jogi opong' kanang'o, jogi ema ne medo tension. But kawa campaign to awe jochung' jogi owuotho, to kuongo medo credibility. Mano ok en IBC da, mano en carelessness mawa kaka jotelo. So aparo ni chike bilago be oripo kete chik. Ero kamana ng'eni shere ang kono kanyo ni to gitime yo machal nade manyalo miyo kik kuone ka chief agents moko mopong' kanyo station man kata jokanyo ok yud kuonde luongo jomorao. Musa nyapita kwa mano timore sani kora kanyo waseyudo duoni kiro inyalo dhi nyime mar mondo mi lernwa report mogol kar ka achiel kachiel winjo ka jotiyo gi bila guns kod mathoth kata tok yiero waneno ka jatend DCP ochopo e kaunti ma Nairobi to pod ilawe alawa nyaka tok yiero kama en mana by election dipo ni ma en mana kionjo gino madhi ritna mbele ka wacho ni yiero makari bange notimore do nyocha ne walale kaka ne walale no mano redo nego beni nyiso ni transparency ne nitiere dine beni mayo ji gimoro di nyewa ka okom mar Kariobangi kech nyocha wachung' kanyo nyocha wang'iyo kaka timore kendo IBC nyo time kaka dwarore. Gima anyalo wacho ni nyo timore ma ok nye ber ahinya ing'eni finishing be omata ga weche mag yiero mobilization ema nyo kwa timo maber iwinjo jago cha nyo timo mobilization mabet no yombo kabisa kendo nyo okadho nyo aneno kako kadho kendo nyo yombo mano nyiso ni gima nye IBC nyo otimo kendo nyo timo kaka dwaro security nye nitie kendo madwarore ing'eni deo ben en lweny migoyo Kariobangi kanye ma gimiluongo ni guns nitie kendo wang'e kama gintie to bet ne gen pola kendo nye gikwe mang'ama ni wuok kata di nye onge polisi nye nitie kaka dwarore be ne wantiere observers nye nitiere mobedo accredited gi IBC kendo nye ging'iyo yiero no mobedo kaka nyo bedo no manyo rumo matulo moro amora manyo wuok nye onge. Koro gima nye neno koro nye ba wach mar adunga ire kanisa en koro weche moko mag koro thiano ne ng'ato ibiro ti thiano to ok iluwo yore moko monego bene luwo ni kama tichako yenyo to kami yenye no bene area moro ing'eni at the end of the day Nairobi kamina no wantiere ni en kama oting'o dhoudi to ok en dhoot achiel moro ma kibiro to nyaka ipange kaka onego beni dhi address jomoko kama nitiere moko ibedo gi weche moko mag yanyo dhoot moro to dhoot moro igine kama ing'eni wan gi commission bende maluwo weche mag yenyo go be nitiende sirikal omiyo kidieny ka kidieny ng'iu kama to nitiere. Koro an kang'iyo IBC nyo timo tich madwarore kama makosa ne nitie ne gin candidates gin giwegi kineno ka arita mar kwe ok ber kama intie IBC ni room magi create magiromo gi candidates ni area mar uneno nang'o gi address kapok dhi yiero kineno ka opponent nigi guns
en apon in kaka candidate tingi so IBC ni an kama antie ni ngima ni hali hata sirikal nitie mondo mi ng'ato ka ng'ato rita kata mana ni nyithinde ma mondo sirikal orit ka in gi reasons ma in godo sirikal biro miye rita Klaus Park kata dala ni ambe dwani police orit kawuono ti bed gi sirikal pene dala na dwani mondo orit kama to gibiro mi kech mane tij sirikal to kiling magik moko dhi out of your way ko kidhi wacho ni ano gine kama nyene no gimanyo timo na Kasipul awinyo kuwe wach mar Kasipul be mbalo nyo aneno IBC nyo luongo joka mokaw gi muketo gi piny mane already negi nullify jogo telo but negi go gi fine mar milion achiel to mane mandate mar IBC koneno ka in chik mar regulations margi to gigoli oko mar yiero no kendo gin gi right mar timo kamano kata in mana presidential candidate koro yiero manya IBC nyo timo maber kabisa ma joma no leto jogo piny down ne gin candidates mochung manyok discipline moko neni ma omera oseyombo amiel wedo iwinjo oyomba kama yo maneno mondo amiel wedo mondo mwadhu ati iwinjo Peter ija UDA kendo intiere serikal yes. Wach ma jalupo gai mar DCP Cleophas Malala lose ko wacho ni obila ahinya ugai mar obila biro gi statement moro monike otas moro matin obila mashere no tingon yes bano kuom ranyisi jo kanyo ka ochako somogi to chako wacho kanyo ni magi motimre watemo luwo gi watumo nonro mantiere ponono geno kata mag jo siasa machung gi jogo masirogi bende oselal kuom obila gino ka gimo obila itiyo godo gi duond bura mari mano mar UDA debe ni sirikal tiyo gi obila kata ndi na tiyo gi obila Cleophas adoni seche mabedo kane ng'iya kaka example gima sirikal nyalo timo debe ni tiyo gi obila Nairobi da tiyo gi obila ma Nairobi kendo kom makare bangi dina akaw to no kakao nikech mae gima ne wadwani mondo waket hope mar joma mondo dhi ogo umbulu mbele ipane wito ward mane wakura wito ward ipane ambe na mor kabisa lakini nyama weyo ka security operators tanya tinge lweta an gi OCS an gi OCPD an gi jatelo ma Nairobi to ne oneno ka interfere gi yiero makare bangi kaka manager ma Nairobi ki wacho ni in kod gi lweti tena nang iwinjo donc ane sirikal kake wacho in kod digi gini jabedo kod gi lweti ni siayo gi niero diuru Kariobangi diuru to no kasiayo di maka oyiero dong na chung kanyo mo monitor maber guidance maker dong intie form moro ma agent sign ga ma make sure ne okay kiki interfere gi form no iwin ka jogo yombo ma clean we jogo yombo ma clean to samwa mage no ero hope ma jo ma dhigo ombulu koro ok dhi bedo godo kura mi example ni Cleophas de bene sirikal nyalo interfere gi gimoro dinye wa interfere gi Nairobi but to never weyo moko timore go nado no wan gi that power matimo kuma to no kwa timo to mano nyiso ni sirikal dwani mondo gimoko the transparency and accountability mawuecha wade oni mondo beda mo kwa interfere gi gimoro mondo mijingo moro ma jidhi go kura mondo ngame go na kura no ema mondo mi lande ero kama na ina ishare antiere ri karka walose weche maguns kod police gin kama gintiere ka to gin jok matindo ma politiyo go itigo di sayiero nyaka tok yiero ndije chung moro kata ma wacho ni no yombo kabushai bar kama yombe kata wuok e polling station mare kama olando no jalochno mondo mi ochop kanye ode obedo matek kendo mana kama intiere karkacha jachung nyaka jogo mapiem kode tengi magi ok ni kumoro makare kata tok yiero kama gintiere guns kod obila orange machal nade kata ka waikore ni yiero maduong' mabiro aparo ni adhi riwo lwedo gi panelist moro ni en ni guns bedo controlled gi jochung to jachung nitie gipimre gine kilo gipimre ni anan gi mang'eny koro ng'acha kelo nikech ng'acha ni go mang'eny to at the end of the day government nigi police magioro nikech police rito kwe to ginya rito kwe election kende nitie kuonde moko ma idwaro e police be to ka IBC nigi police to gikelo police e polling station kata kumi itime yiero to guns ng'eny moingo police nitie mana gima police nyalo timo koro aparo ni jochung politicians wanyaka koro dog chien on matters mag youth mag recruit madonjo mabedo guns gi for a certain period namba 2 mabro wacho en ni kech ne joma tindo jodenyo to jotendwa gi nigi bread to mkati ni
ka gikele ka giwacho ni wan go mang'eny joma tindo maonge tich bro biro to gidwaro ni mondo omigi emomiyo giluongre tibro yudo ni jatelo chope e piny kechan kana dhi Kasipul inena ka youth ging'eyo kendo gibiro kendgi moko ntie mabiro kendgi mawacho ni kawuono jatelo ni ka anamako mtokani at the end of the day yudo ni giluongore magibedo mang'eny moingo police manoor kacha mondo rit jatelo kata jopiny koro an gi pacha paro ni mano to waduoko ne jochung gi reduce number mag security personal security gi mondo gimi be police nafas mayot mondo gimi joma biro goyo kura be kik luor nikech gine magiriembo jogo kura mano gikia lakini koro wabro nyiso gini gine magiriembo jogo kura to bende fora maka magi bende nitiere sherin ma uloso kodgi kirango nikech gin siasa tine duon bura achiel mano celebrate mane higni 20 mar duon bura mar ODM higni 20 ni kinde malach ahinya ka gik mwalose gi guns gi ng'ato wacho ni poch gi pako chiw ne jogo mawuok Ugunja kana oro posters gi oko mokwongo jo Ugunja notayo chenro magi kalure kod jalni e yo moro man kare noko winjo weche mag guns kata kane gintiere pono noko chopo kane gintiere kata kane gionge angi kono ka kendo Kasipul e kin mamoko bende mantiere utimo onego tim ang'we dun bura nikech josiasa ok giwuogo kuma dun buche bende gibed gi dialogue gi kosa ni ng'ama niero warita to wadonje pap kudonje pap to gini koro muochnu ka untiere iye ukianu handle gi eyo machal nade gibet piny magiwuo to jotelo so long as ni ng'ato seyier jatelo oneno ni ene moingo nyawadgi koro gipimre mana kaka nawacho ni gipimre rules code of conduct nitie in fact samidwa bedo life member nitie kumi sign mi wachi ni iye gi code of conduct momi kaka life member mar ODM kech jochungo te gin life members to sama i sign form no iye ni okibi bet gi koko mora mora to koro kose yieri mi bet jatelo mi neno ni imbirom kata an nyisi ni kikilu gibro dhi ka gipimre to lakini party structures nitie keno jogi ibedo ga godo piny ka nitie any problems jotendwa bet kod gi piny mawuok kodgi en mana ni winjo watin yo achane mane kama ntiere acher ka chele winjo matin ne gin mag josiasa Joseph ija siasa imbin gi guns enga yero chopo jok mabira gi tiji gin rocho chenro anan gi supporters wafuasi ok guns supporters gi lokre nade magi bed guns kinge jok ma guns gi gin ka ananya lenda Kisumu ibokoni gin jok moyiech madendi gi otimo tombo en ng'ama gin jok manya biro kata to tingi goli e sin ka wecho bedo matek moko bende ntiere iluongo ni security moko gin fans moko bende lokre guns ka biro mana gi lodhe ing'eyo anago siasa e gweng' Ugenya to siasa mag gweng' kibiro gi jibilago mane chakruok mar rem mari because gweng' mi ae to Ugenya ng'ata mane gweng' no nyaka yud nitie tudruok ma un go en waya ni en mama ni en ang'oni so kikelo jomowuok oko ma korgi oyech ne riti to in to ne gichako pon kod kiwuotho duk magineni aparo mane en achiel kuom reason mag rem sasa mag guns go timre e town e area mag town nikech reasons ma nyawadwa ni owacho dhano dwa pimre teko ng'ato nugu pesa seche moko pesa okoso tich odwa nobed worshipped kochopo gi ji 100 ma korgi opong' to neno ng'ama lich but gweng' kigo siasa bilano to en achiel kuom daro jogo kura kuomi kendo ineno kaka janjore so aparo na wan e gweng' siasa ma gweng' mwago en ma supporters jogo ma joherani and kaka nyisi ni siasa ma gweng' ji nigo tudruok machiegni kabisa ma kiwuotho migo ng'ato ka to kidek winjo no waya ni nyamin mama ni otedo dalano so en siasa matek go e gweng' to mana kaka jo wacho ni jo siasa be must take control en kaka wacho ni jo siasa chemo ko kwinj wach sana nga jo siasa man go pesa en ngama chel supporter mar Arsenal en ngama atiwo bos Arsenal kiknega en ngama chemo ko advice tek lakini kidwa telo kaka kor gweng'
to wuotho go guns no and ibe ing'eyo jotelo mang'eny mosetimo mamano be kos mar rem gi seche moko e kura. Ok en siasa maber ahinya, especially gi ndalo manyasani. To gino bedo widespread gi chama madongo manotelo gi. Gotamo gi control gino kabisa. So aparo ka waland mano to be bro konyo mi IBC tich mayot, bro konyo mi sirkal go police tich mayot. Ne jatelo machung nyaka bende bed in control of jogego. Sama neno go manotimre Kasipul ka jachung wuotho go mjumbe mako goke. To jolwet jachung pado mjumbe moyier okongo golo ye bo pado ko bet nyiso ne yongo control kata joma luwigo. So aparo no josiasa be nyaka lan supporters gi whether gin goons whether gin supporters nyaka gibed ni ginya winjo wach jatendgi on an order. Yes. Wacho ni githoth ahinya Peter. Puonj onego tim nade kokalo kuom IBC mondo mi joka Kariobangi North kuom ranyisi wuog oko go ombulu. Nikech ok en go ombulu ni RUD okaw kata DCP okaw kata ODM okaw. Giwuog oko kendo giyud thuolo mano mar keto duond gi oko bar mondo mi winjgi kokalo e ombulu IBC mondo mi gimo timre election kik timre yiero maduong' mabiro. No pas IBC tiyo ga tiji kaka gitiyo ga. Ineno ga ka wach mar wuoyo gi jopiny kendo gitiyo ga nyaka ginane kata ute mag kwambo kaka marwane gitiyo ga godo kendo gioro ga jogi kendo ground matimo tangazo bende. Koro okonego bed wawene IBC ting mapek kabisa kata wan bende mwachunga wa josiasa wan bonego bed wa join twanyiso jowa the importance ma weche mag dhi kura. IBC tiyo ga kaka gin kalenda mari kaka gichano ga gik moko kaka gitimo ga. Iwinjo ni kochopo dwe kama kodong' dwe auchiel to idhigo ombulu. Twadhi wuoth e Kenya nzima kwanyiso jowa mondo owuog oko mondo go ombulu to gigi momiyo gitimo nade gigo ombulu. Koro part moro modong' to jochung' iwinjo mabe candidates machungi donga IBC be luongo gi ga nitie ga kiluongo ga makete ga piny manyisi okay koro wadwa dhi yiero tini kaka candidate jukumu mari en ni nyaka iwuogi jogi mondo wuog oko nikech ng'ama biro go kura ne in en ng'ama in ming'eyo ma imbo iri. Koro kwa beda piny IBC nyalo timo tijgi to end up ne ng'ama dhi station ng'eni onge. Koro onego bed wariwo lwedo ginene gi IBC mondo gibe wamigi yot moro. To gin ng'eni gitimo kendo budget osegonegi to ok ginyal time oko mar budget margi. Iwinjo kendo ineno ka gitimo ga recruitment gikawo ga nyaka ji location ka location wach mar puonjo ji wach mar ombulu ne. To kendo jogo puonjo ji ombulu gigolo nyaka mabunde gik ma kamago. Koro part modong' gin jochung' mineno ka koro gore gi eki gimbe giwuok to giwacho ni jokama wadhi mondo apathy cha mondo kik bedi adok e gweng'a kama chung'e kaka Mwesh kaka koro yawo Kenya East donge i make sure ni okay IBC kosemi data ni jomoka ombulu gin kama to in iwuon kitimo data mari no wuon kiwe IBC jadi moko go ombulu donge nyalo wuok ti sensita kitiyo gi administration seche miluongo barasa cha tuwe wach mar barasa ni jokama wuoguru oko nikech ber mar go ombulu kaka an mashinani kane ber mar go ombulu makama mondo adhi omnu gima ni malo yereu kama to jogo wuoka. Koro kwa weni IBC une mabune mulu tangaza gino to wan wanendo wan modhi chung. Koro wan mwakonyogi kaka sani luo Nyanza. Onego wuog oko kabisa. Onego wuog oko. Wan jopiny. Koro wuok Nairobi koro wan jopiny. Do ngene an Nairobi gati ngene koro janya kat samina na wuok kodi. I make sure ni janya kat 100%. Mondo odwa yier mujumbe kucho mondo wang jowa yud gima gidwaro kopitia through parliament ku. Mondo MCS mabe wadhi yude awards magoeko giwuok oko nikech gima biro ka onge leadership ngeni onge nikech pigo pole timo nade ondike mo makata ni pigo pole la in kaka koro in Mwesh kacha mondo mi wuodi ni mondo ange yudi gimoro ngeni nitie kuse muswada cha kuse pitisha nitie moro michaki dhi balanka lori kaka ni tete ade joko chakingare na pi maler odhi koni koro support the candidate bi mondo wuog gi jopiny mondo wuog oko mondo dhi okaw ombulu. Tuwadhi adhiya maber iyudo ka from 70% to 100% ka jowa gibo wuok oko. To wambe wajo siasa wambe wawuok oko to wuoyo gi jowa kande kopure gi IBC kuonde mwagoye mbaka to wacho no mera wadhi akaw ombulu nikech ombulu ni endie mama tu pinje manong'eyo ombulu sani kidhi e Cleopas sani nyawuothe pinje kata na moko pinje mag mama sawa kacha
omera lam ogo nyaka e dhod ng'ato, lam imo e bando, lam ibo onger chwe, onger mondo mi bed chwe nyiso ni piny nomiyo nyaka di ma jogo chama chama bande puodho, chama chama bande puodho. Gini ema mondo wadwa mondo timre e gweng'wa kucho mondo jo kaka ombulu tubire. To seche mose kawe na nyathiwa tubiro to wan kaka wan joma nie sirikal to kik ilok ng'e ni sirikal ni wan onge ka. Hapana, sirikal man gi chiemo. Sirikal man gi chiemo ma ucooperate kodwa kama to wang'eyo kaka wabolonu kata ka ng'ato ok ne wabolonu gi piny kamano kamano ok ne. To kibeda bela gere mondo wan mano chama wan mano gimoko to wawe kun sani. Sani wadwa ni jowa we gibiluongo nang'o kun mondo jowa yud dongruok. Ing'e ni sani wamed gima wapok ng'ada. Sani ng'e ni nyalo yudo gimoro maber to in e chama moro tidhi kun ni ok idwa winjori go lwet lango ja chama moro to giri moro dwa oko to kaka do bed cleared airport tami iwinjo. Biya mheshimiwa ni Ugenya East an gi containers mag lep nyithi kiye container 17 lango ni kaka giri nyalo bedo cleared airport mondo bi biro kawa 2 hours to gino buka to dhi adhiya Ugenya kan. Ng'e ta ng'e ni jawacho ni ja MDG ni serikal. Seche mose gire wewe kaguma waboro wane broad actually MDG chama mokwongo piny luo mano okwongo donje sirikal. Congratulations. Jo wage luo waluo kata ka koro giketo wan sudru. Koro wadwaro ni waninda piny kabisa mondo jowa yud gik moko mabeyo manyalo timore. Chone mane wane gi kun makiwinjo ni ng'ane ja chama moro kata ode koro kidhiye kata wuotho koro to ng'ato yudo gima ber malich ndi giro ne boke dwa. Erokamano kendo mana kama ikele kar kanyo sheria ndaki letwa to ka penjo mapenji ka gin jomatindo gi jok monego bed ni wuok oko mondo mi opuonjgi. Jotelo ka bedo task gi gini ka koro ok en IBC nikech wacho ni jotelo wuok oko mondo mi opuonjgi. Dipo ni kata josiasa oluoro population mosomo, oluoro population man kod ng'eyo, mokwongo ng'eyo tij MCA, ng'eyo tij woman rep, gigi te lemo gi duto. Dipo ni jotelo luoro ng'ama nyalo penjo gi penjo machalo kamagi. Mamiyo samoro iwacho ni jogi kik wapuonj gi momiyo onego giwuok oko gigo kura. Wawegi nende. Giwacho ni gida nendo. Aya, wawegi kar kanyo. Dipo ni mae luoro mantiere kata ne dhiro Gen Z mondo mi wuog oko mondo mi okaw kura kama gintie ka. Nyithindo mantiere kinigi 20 kod 18 ka wach 18 nyaka 20 gauchiel 27 ka mondo mi wuog oko. Mano penjo maber ti penjo ng'ama onegi penjo no. Aparo ni jotendwa oluoro jomosomo nikech ok gidwa tich. Chal gi ng'ama ok otimo homework koter skul to kodwa ni japuonjo puonje ni ere bugi mane amigo homework. Koro mane gima jotendwa oluoro. Giluoro ni jomosomo mong'eyo responsibilities gibiro penjo gini ni timang'o. Ne wami 5 itimang'o ga bichno. Idwara bich kendo. Ang'o midhi timo mopogre gi gima ni wacho. Koro giluor. To luoro no miyo jowa ok dhi kaw kura. Especially matindo ka nikech gima gitimo be onge. Madang jomatindo wacho ni adwa ni mondo awuog oko mondo achaka goch ne jatenda cha mondo chako dhi odwog otim gima ber motimo cha. Kang'iyo kuma e thothne en ni jotendwa wuok mana oko waneno gima na sama gidwaro kura mondo wagone gi kura. To between time magidonjo gi time magiwuok ok wanegi. Moko donjo nyaka mtoka maninde e boot mar mtoka mondo kal kuma jopiny nitie. To gine magikelo shidani nikech ka in jatelo timanyo ne youth stitch kata miyo itero youth vocational training. An ajapuonjra tan japuonj be adwaro ni jowa matindo te mondo bed gi knowledge kech knowledge no ema biro miyo obiro wuok e office odhi ogo kura odok e ot. But koko ng'eyo obiro luwo ja siasa from January to January time mitimo maimanyo kura. Koro jomatindo number 1 gionge information. To information ni ng'ama onego bed ni miyogi. Kik jomadongo bed ni gidwa wuoyo mana gi jomatindo sama jomatindo ketho. To sama jomatindo poko ketho to gilal. Gin gibiro mana siemo wang'. Koro wan kaka jomatindo wadwaro ni jomadongo modhi mbelewa. Ne wawacho ni nitie generations 2 mbelewa.
e party waka wan gi generations ariyo mbelewa, and it's cut across the most political parties. Nitie generations manodhi mbelewa gitimo ang'o mondo generations matin manie toke kae mondo obi odonj kuma giwuokeno, nikech kiwuok e kom kawuono Cleophas kiyudo tich idhi malo kata oko, ng'at machielo biro biro to bete kom no medlemo Joyce be wacho amena kawaida kasuno ng'at machielo biro biro to bete kom no, to ng'atno ok nya biro mabede kom no ma ng'ato komako lwete kata kopuonje gimonego bed notimo, microphone iketo nang'o, iwuoyo nang'o mbele ji, irwako suit maber machal nade, nyaka puonje. To mano gima political parties wa ok tim. Giweyo joma tindo, girito ni ka wadhi giwacho ni Gen Z protest, Gen Z kia gima gitimo, to ng'ama puonjo en ng'a? Ng'ama osewuok oko mowacho ni koro waluong Gen Z wabeduru kodgi piny mondo wanyisgi 1 2 3 4. Penjo maduong' ahinya, ng'ama ni puonj jogi en ng'a? Une jotelo mantiere kata bende upuonjo jogi koso uneno ni gigo kura kata ok gigo atieko kodi twak makama ka wakaw yweyo? Erokamano, an aparo ne ka koro wawe Kenya warango piny luo. Siasa ma nyocha wago chien kanyo ema ne rach. Ne siasa ma ng'ato ok wuog oko ma bi dwaro mbulu kanyiso jopiny gima dhi timo. Ne wayiero ni kiseyudo tiko ma chama moro to kata kapok ogo kura 60% ing'e ni sedonjo. So ne wa concentrate i political parties politics and not politics ma japiny. So ne nitie gap maduong' ahinya e kind jotelo gi joma gon gi kura. To aparo ni kaka piny medo dongre, gigo sechako change. Sani kirango population ma Kenya, more than 60% gin joma tindo. Ma ka joma tindo amua ni dwa loko pinyni i yor telo, to ginyatimo. To aparo ni mar ariyo ne en, ing'e ni chien kanyo thurwa kono ne en chama achiel. Ma kosechung' kibiro gumoro, to koro iwacho no king'atwa koro in jaluo lakini koro kendo wato king'atwa en ng'ato jomoko yiri giwacho ne jama achiel to no repeal mar section 2H no gol maketo multiparty kata MDG go beda beda kana to ka okobe kindi chama multiparty no kane wakelo to nyocho gik gawa sing'e kuma wasintie uko kaka oni kochopa wasi to wach multiparty rumo kidonjo kucha kokini chama moro tiwacho ni koro king'atwa but amor ne sani actually, we are very proud in Nyanza, the only elected party leader in Nyanza province mangima en party leader ma MDG. To osekelo geno sani kuom jo thurwa. Ne mokwongo, kata kaka olor ni sani gin go option kuma ginyalo dhiye. Mar ariyo, okelo thuolo man kifil ne kadhi chamani tidhi lor nan kisiche moko kang'e ng'ato. To in gu thuolo ma dhi temo kamoro. Chon ne dak iwinj gi UDA gi thurwa. But sani kiwuotho ji orwako nyaka lewnigo. Ji wuotho gi lep UDA, MDG, DAP. So demokrasi osechako idho. So gima nyaka watim kaka jomatindo en nyakwang'e kik wawach ni tiga kodwa. Sani wan mwang'eny. Wan mwariwre watim gima nyako ni wacho nitie generation moro mbele mosebet kariwowa wakow gi dala. Ka wasekow gi dala to wadonj kanyo wang'e na ang' mitimo. Ing'ene dak iwuok okini mesa. Dak ibed woko tigondu donji mesa eki participate loko piny. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo ni dak iwuok kionge mesa. Mesa ni bende jok moko bete to chiemo to bende gikia chieme. Jomoko chiemo kanyo to wuoyo. Washinga chiemo kiklosi. Mana dieri mar wach koso chal nade. Aduoka kod ote ma joneno oro kanya koro moge jwang' en saa 2 sekal dakika 1 ka en kinde mwaka wiyo masani aduogo kikidhi mabor. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy?
Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio #1. Radio #1. Kwa chadir kawuono gimoro mara marach meni setimo ka okapar ni biro lokre onge gimoro mara ma ni biro loso kae bendi winja Ivana atimango nyisa atimango anakwayo nuwo mos owinjo koko kawanie Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nyakora moge jong machiegni kendo ntiere kar ka chenro mar rupeny dhi nyime ote moko modonjo kar kae. Jan lungone kane Rashwood Ameri wacho ni Kenya ni kama rach. Ruto uso gik moko tieko. Beno kikonwa gi mouso. Ikonwa ne kanyo ni magi mi uso. Aya ngaro penye kanyo bende Jay Okocha wacho ni ousa ngo wuodo mera. Okoduoko ngokoni kanyo. Gine mbele kae wacho na sedonjo kaka pile ntie twak mambogi Tony Kajwang' erokamano ahinya Konki Mrege wacho ni ntie kodwa kae nyaka machatonga kene chendo kar kae. SSN Ochieng Samuel wacho kani wuod Kager. Wui maratego kabisa mano MDG represented the show erokamano ahinya. Apollo Junior sedonjo twaka George Kasure awinjo maler kantiere Matangwe wacho ni ng'ikruok to pod nobetie yiero madundo. IBC onego tem matek kik weche mane oneno yiero madundo bende kik nere yiero maduong'. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ruth Athio Chieng nigi ote kae kowacho ni an ok aluor mar wacho ni yiero ma pacho kae ikethoga gi josiasa. Tulo ma waneno gasa chiero e polling stations inyayo gi josiasa. Aspirants bende nyaka bed joma beyo. Kik gi expect ni IBC nyalo timo everything. Gin bende nyaka ginya kwe. Waol gi yiero mag tulo. Aluoto akano moja inako. Erokamano ahinya. Samuel Riga sedonjo chenro ma Samuel Okalo Riga wuod Kano Ugwe School kente kodwa achiel kachiel kae mane ote mar Facebook kacha achiel kachiel machielo ntiere kar kane ane twaka achiel aluwo chenro Willis Odembe. Erokamano ahinya kentiere kar kae Jeno Lale wacho ni anto asichopo ka kendo aluwo chenro ka antiere Nairobi ka mokwatni do mokwatni osewacho kanyo etie kodwa kar kae achiel kachiel. Brian wacho ni ane chenro kar kae kendo asemana mondo kaluwo chenro e Citizen Digital arito winjo gima jo MDG nigo manyien.
ne jo Nyanza. Aya, kia kango kono wagi magin go manyien. Kata kamane ro kamana enya Francis Menya, Collins Omondi, Wood Gwasi, owacho karkani o yaw rekleo ka in studio karkanyo imosna welo mane studio penjo maduong' mantiere karkae ni to piny Kenya ochomo kanye. Bende wadhi yudo joma tindo mawuok oko mar goyo ombulu koso gidhi bedo mane udi ombulu dhi nindo. Aluo chenro kantiere Nairobi kae, Visco Design Headquarters Nairobi. Ero kamane nyakum ote mari. Kevin Professor aluo chenro kantiere Strathmore University kae, kendo amora nyagi tuak mosna welo coordinator mari UDA County ma Nairobi, Oluoch Lango, kendo piny na kacha ni ero Kariobangi koro kosewete gichano timo chenro mage mar mondo migi teg duon bura mar UDA e kone mamoko ma Nairobi kod aluora mar Kenya mangima. Aya, utno sedonjo kar kacha achiel kachiel ka Quinta Otieno wacho kar kama osna Sheren Omondi jomatindo moko ntiere mbalariany achiel kachiel kama gintiere itemo imedo inyalo konygi e yo machal nade yudo kura yudo upande moko ni jo sikul ka gitendo to gisechopo higa 18 moko nitie nyaka sikul mani some mamoi. Sheren budo kata sikul mondo miwuogi nyithindogi. Sheren penjo ni angi duogi kange make achiel kachiel mano mar Quinta mondo me angi duoka ne kanyo bende ka wantiere kode karkae. Steve Ogelo wacho ni antiere kae ka antiere Murang'o kinyi ma kawuono ka luo chenro achiel kachiel. Brother, parne jok manie mesa ni piny Kenya to nyaka sudi to bende duond buche oikore mano mar chwalo injili mar kawo kura e kor gwenge. Wach mangima ahinya mantiere karka achiel kachiel ka bende waluogi karka wacho wamedo mana puonjore e chenro kae ma bende wamedo mana yudo gintiere ote modonjo karka achiel kachiel. Ang'eni wayudo gima thoth. Sheren mae machagu kodi kato bang' ang'e kaka chano ke gikone mopogore opogore ka pod onde chal mar piny Kenya kiduoko mana penjo. Ing'eni joma tindo monego bed ni kawo ID onego bed ni ilando mang'eny nikech mana gima ne kichako wuoyo gokinyi ni wacho ni nitie nyako moro ma owacho ni mondo IBC olos TikTok gi maber. Joma tindo mang'eny ni e TikTok kendo TikTok no gitiyogo recording videos gi gik makamago. Magi channels monego bed ni for example IBC tiyogo mondo gipuonjgo joma tindo. Ka ginyalo, they should employ a Gen Z mondo puonjgi kaka ginitimo, kaka communications. Mondo wayud kaka message ni chopo ne jok mani school, to chopo ne be jok mani oko ma pod onge ID. Nikech nitie jok ma osetieko school mano lalo ID to gionge voter registration be. Gima wanya timo kaka joma tindo ma oseyudo opportunity mar bet kuonde ma decisions bedo made en ni wanyalo mana kwayo jok mani mbelewa, jodongo wao, jodong party or even IBC mondo gimiwa resources mwadhi go e ground. Nikech onge kaka jatendwa ni dhi wuok Ugunja or Genya kadhi Jaramogi Oginga Odinga ni koro bet gi youths no nyiso gi ni mondo gikaw kura. Mano tich magimiyo leadership margi mar youths manie party gi. Nyaka wakonyre, ok wanya wacho ni gini watimo kendwa, nyaka wakonyre. To onge election mibro tim ni bro wachi ni ODM kende, MDG kende, UDA kende. Gini riwo wa kumora achiel. Kata piny ka wapogre lakini malo en achiel. Leaders wanyaka wa elect to watimo nang'o. Party leaders or party officials mondo mobilize jogi matindo manie party magise puonjo mondo pay it forward. Ka gise puonjo gi to jogi ema gioro, gimiyo resources to dhi kucha. Nikech kucha bo kinyadhi makata onge pi, kata kawuono Ramogi omiyo wa pi. Okunyadhi kucha ma onge pi. Nyakubedi umigi pigi, umigi soda, skari odhi malo sama information dok piny, to giwinjo. Tinyiso gi gimomiyo onego bed ni gikaw ID to gikaw kura. Wariwore gi offices mek government matiyo gi youths. Chieng'ne mwa wate wadhi to wanyiso gi ni samugo kura magi mae mwayudo. Ok ni sama nitie hustler fund ema koro ni wamanyo youths. To gigi nok wanyiso gi chon, gigi wachako nyiso gi sani. So voter mobilization, voter education en gima ochuno manyaka watim. Koro of course ka joma tindo yie ni wabi to wabro biro to wabro puonjogi. Wach mangima nya ulali. Adwa yiera kendo pogra koda iparo matin. Ing'eyo ID en basic right. En goma mi nyiso ni ja Kenya. Ka wakawo wach ma kawo pande
mwaduoko ni josiasa to we are losing it nikech ng'ato biro kelo pande with intention mana ni gone kura. Opande ken mago kura kende. Opande nyiso ni ja Kenya mi wuotho idwaro tich kata ka donji get ko kwaya kitambulisho. So josiasa nyalo mana facilitate medo ji jomok nyalo yud. Lakini kwa weyo no wacho pande no an josiasa to kawoni neno standard. Rais nyocho lando koro ji okawa ka opande. Ji ong'ado boda jomwakia loso pande ma Kenya. Jomoko be koro timo hala kode. Jomoko bet kamoro kao foreigners neno along northeastern choko foreigners to me citizenship ma Kenya by migi kitambulisho nikech koro wa politicize wacho pande. Upande en ratiro mari chal birth certificate kata baptism certificate ma jasiasa nyalo mana facilitate yude ko kinyal lakini kinyalo yude kendo kiyude kendi kore kin ratiro ma make a good decision kata iwach siasa lakini kamiyo upande to kenda commission ni kata ndalo mego kura tanyalo kata nyisi ni ng'en nan mana mi yudo pande koro dhigo na kuro ken maber kikwa politicize wacho pande nwa wenjo josiasa konyo mana joma tindo seche moko ka kumikawe bor inyalo ting jogo titeri gweng kamoro kama nandugo mar mondo mwarang weche maga opande no gi kuku mare ntie ote manoro kod Professor Kevin mawuok Mbalariany ono ma Strathmore openjo kanyo ni koro usewito yiero mano mara mano Kariobangi North kama entiere kachi chano cheno mage mago mag tego duon buche mopogore kendo nyayo ratiro kod demokrasia anya kirang mar UDA alwora ma Nairobi kane wawito ingeni ng'ama yie loch mane jasiasa to kane wawito mano ne wasebedo piny mwatimo post analysis waseng'e kama ne weakness nitie to kama strength ne nitiere. Wan kaka UDA party in a broad based coalition nitie mpango mwadhi keto kaka broad based mwadhi make sure ni Nairobi ne wakawa machal makaka ne entie sani koro bing ni ne walus Kariobangi kiko bed ne wadwa mana land gimoro to nyakwa yie ni okinya dhi e tugo to inok loyi dongi pe nyaka loyi kisom gimoro kae ero kamana enya usipa moro no ngote moro wacho ni kod josiasa ke bedo kod gisuche machielo ni giwede kono ise maboro mbui ka giwacho ni we live to fight another day ni no kwa die fight no die election to election ni koserumo twawe kanyo wasudo kama wantiere wacho ni fighting for another day no iri to yiero maduong' mabiro to dhi chalo nade e wach ma olosi kamar opande kendo kaka yude gi yot mar yude ale bicho loso nwa sigana ni kowuok e county ma Homa Bay kendo koro sanwa winje mondo ranga ne kane to achiedh nade ni en mane kotenore kod weche gi mago mag ndikruok ahinya e county ma Homa Bay piny mapok ne yudo pande mag-gi ne ochaki kod sirikal kokalo e bad migawo mar arita kwe kendo osebedo ka odhi nyime gwenge mopogore e counties ma Kaluo kae gi apisas mawuok e migepe mag sirikal mar konyo joma ne pok oyudo pande ma bende noboke mochuno e piny Kenya e county ma Homa Bay chenro ma kamano ne otere gweng ma Ogongo e kachud bura ma Suba North kama apisas mawuok e migawo mar ndikruok mar oganda ne ochope mar konyo jopiny ma pok ne oro kwayo mar yudo pande mag-gi kod mago ma opande gi ne olal. Jaduong' Tobias Okelo osebedo ka onge opande kuom higni madirom 17 bang' ka tulo mane omuoch e pacho ka tok yiero mar 2007 ne oriembe Nairobi kama okoni ne oweyo opande mare kaachiel kod obok mamoko mochuno ka okoni oseneno matek nikech onge mar opande. Nako kipande onge kata kaka nyalo dhi e weche mag loge kidhi dwaro kata namba lo opande kionge onge kaka nyalo yudo an kitabu an mora ahinya nikech koro ang'e ni nyithinda bodhi skul an be koro anyalo bedo kaka jakenya. Bende kindeno ne waromo kod jaduong' Wilson Ouma mane odhi manyo opande manyien bang' ka opande mare ne owang' e od higni mathoth mokalo kendo osebedo ka onge kod opande kod obok mamoko manyalo konyo e chenro mage mapile. Jaduong' Wilson opako chenro ma sirikal dhigo nyime mar tero chenro mar kawo opande kaachiel gi obok mamoko mochuno machalo obok mag nyuol machiegni ir jopiny. Mosekawo lweta mang'isa ni anyalo yude. Koro ago maero kamano ne sirikal mar jaduong' Ruto kuom gimotimo ni
otimonwa maber, omed timo. Gik manyocha ok ayudi nyocha otamane wach mar matindo biro mar M-Pesa ni na onge. Ne ok anyal access. To koro sani aneno ka koro ka aseyumako pande lweta to biro bet na mayot mondo a register for M-Pesa. Jogo mani kod ng'ol mopogore bende bedo kod pek mar yudo pande kendo ma osemiyo thoth joma ni kod ng'ol mopogore rembo yudo chenro mag sirikal kendo gin jogo eko makoro chenro no geto. Nitiere nyathina moro nong'ol to kaka nanyalo ka yudo ne kipande ne onge nikech bath mare be nowang'e ot. Koro kaka nanyalo timo ne onge. Koro ka nowinjo ni kawo kipande ka koro akele mondo mi okonye. Nyithindwa te matindo tindo kawo birth certificate kawuono nono. Kawan ka kawuono gikawo kipande ka kawuono ji biro tikawe nono e ward level. Wan ka gikawo kora. Jo youth te gi mine te mane pokawo kora mene wa gi jodongo te kawo kora kawuono nono. Lavenda Ojala ma osebiro katawo chenro ne gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay wacho ni chenro ma kamano pod biro dhi nyime mar miyo thuolo joma ne pok oyudo pande mondo okaw pande yo mayot ma ginyalo timogo tije mopogore. Mora maduong' en kaka joma dongo mosechopo higni madhi 60 gi wiye biro kendo gidwa ni mondo gikaw kura. Koro ipenjori ni to jogi e kine gin kanye? Ere gima ne nyiso ni jogi jo Kenya nikech ne gionge kipande manyiso ni gin bende gintiere piny ka. Koro pod wageno ni wabiro medo dhi mbele ka wadonjo iye piny ka watiyo gi chife, watiyo gi sub chife kendo watiyo gi jotend gwenge mondo tich obed mayot. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoromo gi jwang' mano e chal mar Kenya. Gimino kanyo timore kaunti ma Homa Bay. Onyabedo timore Kisumu. Otimore kaunti machielo kama nitiere Sheriff. Antiere iri. Kendo ka ineno jok moleso kacha gin jogo ma ok gitindo ikgi osedhi ahinya. Inyalo ka ng'ato nitie higni 50 kadhi malo kata 60 gi wiye. To pande ni oonge go. Irange yo machal nade higni 2 kende kirange ni to Uganda chopo yiero kosetime gi paro mano mar yudo services. Ijo kacha jok ma gintiere godo kan. Wakalo lalo ni kata daraja ni nade. Jok ma utang'onwa go to gin joma dongo kabisa ma wase yudo ni kanyo nitie chandruok. To koro anahero ng'iyo ni koro wan gi chandruok. Koro onego watim ang'o mondo kik wabed gi chandruok no kendo. To an gi pacha naneno ni government onego ti gi existing structures magin go. Ka in e school onego bed ni before iwuog midhi oko makoro ngima chako chwadi matin ni to kipande imiyi gi e school kacha. Ang'e ni nitie diere manitimo mano. Itimo registration ma time iwuoke iseyudo kipande ni. Kipande ni e school kanyo bi ipuonji ni kipande dhi konyi gang'o. Tich mitimo sani mitime gweng' ni onego bed ni gitime gweng' to gitime school to gitime ka tich any institution machulo tax e piny ka. Onego gimany officers madhi kuchacha to confirm or konyo joma tindo nikech for example nitie interns, nitie tich ma ID timo. Sani joma tindo inyiso ni kitieko kok idonjo university inyadhi e vocational training, inyadhi puonjori tich mar lwedo. Aina ang'o mag sirikal timo mondo jogi oyud gini. Koro kik wawe gap, ni waweyo gap. Bed gi gap no emomiyo wan gi joma dongo kabisa maonge kipande. Koro kik government ritarita ni ka wachiegni gi election eka gikelonwa services gi onego chaki sama gichako magidonjo office cha to services ni en gima nitie to konego bed ni en gima itimo gi sirikal achiel to sirikal moro ok tim. Emomiyo onego bed ni parliament gine ma gin gi power maduong' e pinywa ka. Gibed piny gi find strategy mar transition ng'ato from birth certificate to ID. Kiwuok ni tiyo gi birth tidonje ID. So they should find ways ma wanya transition maonge gap no ema ketho. To kik warit sa siasa. Kik rit sa siasa. Mani gima pono timore sani higni 2 kende ka warango ka to chomo yiero maduong'. Joseph. Erokamano. Mana kaka nyawadwa wacho en kaka chako wacho mbele kanyo. Wakao issue mar opande mwaloko gir siasa mag okura and yudo ka sirikal ema chiwo ID
hinyo mana wache ka ji ochomo yiero pano mano culture manyaka oge jawa nyaka ng'ene ID kiongo go daki on title deed daki bed gi line mar M-Pesa mondik nyingi sani register SHA daki register SHA which is a government service kiongo kitambulisho so nyaka wanyis jowa no opande oken mago kura opande timo gik mang'eny sirikal be nyaka kako wachni ket mechanism ma services gi yudre all through from the day January to December kikubed ni keto gimna sa time moro migo kod gi siasa mar ariyo en iboyudo ka jaduong' moro wuoyo kanyo ing'e jaduong' no sama ongo ID tek bedo nyathine ni ID ka wuode onge ID nitie chances nyakware be onge ID nikech ID kikawo go nying janyuol so iyudo ka seche moko wacha no kwal kuchwa ineno reason momiyo seche moko kwa kal lakini kidhi rally mage jomo pongo rally makata kopang line in jaduong' bila no kiyudi line digole no ongo pande you cannot imagine so seche moko iyudo ka kata yiero mokalo ne wawito go kura 200,000 tiwacho ne iluo Nyanza kende joma ne kogo kura man gi kura ne lawe 700,000 sani nyaneno report moro ne Nyanza sani nitie 1.5 million people moseromo go kaw pande go kura to poko kaw nikeche waloko gini obedo mana gir siasa so kawa keto nwa dwar go kode siasa to bo medo hinyowa to kwa keto nena government service ma ochuno to aparo no pachwa bro lokre mondo wange no pande kikwarange mana go kura kende warange no pande ka ingo to kata divuoth nade piny kech kata police koro mukodi Nairobi ka mondo identify yourself ni jakenya number 1 wapi kitambulisho so aparo no kanye ma we must take kino kamano Peter kawantiere kodi karka piny ka ogi ombulu piny ka ogi jogo mantiere kod kura kendo ka ogi jogo mantiere kod opande opare ne gwenge moko gionge i Nairobi ka nyakach kidok en kumoro ma igeno yudo ka oganda osewuok oko sani kidhi luongo rally katito kacha kuom ranyisi jok madhi wuok kata kedo ni thoth gionge kod opande kata mar yudo chenro mamoko mag sirkal to jasiasa nitie kacha mar kawo gi nikech kura interest gi pogo yo machal nade mar mondo ne jowa yudo basic services mano ma japiny be ne yoro nikech bedo go opande en ratiro mari kaka jakenya Cleopas mokongo kawacho ng'ato nitie mondo mine gima timore Nyanza kawuono ni nitie ng'ama nobedo piny moneno kama rem ne nitiere rem ne nitie kata chon to nitie ng'ama nobedo piny kamoro moneno rem ma jogi nene godo iwinjo modhi e data mar sirikal mong'eyo to jowagi ang'o miyo ok giyud gigi to ofuato motiyo gi intelligence ma en go nang'o miyo jowa ok yud gik ma jomoko be yudo to fwenyo ni jogi onge kitambulisho kanyo oro ni mondo wagole siasa oko wagole kaka siasa oko kabisa ofwenyo ni jowa ok yud services gi nikech gionge ID sani wan gi pesa jodongo sani uchiegni wuok sa mineno wuoyo kodi seche moko mosewuok wan gi pesa jodongo wan gi pesa mar joma nigi nyithi kiye mioro M-Pesa ma jaduong' chowacho ma kionge gigini to kinya yudo services nitie ng'ama obedo piny moparo gini to Marti ng'eni ka ni studio kato nyaka pongeza to mana PS Raymond Omolo kuom timo gini bede sirikal mo nono nang'o miyo jowa ni chien to bi omo gi kama tetete mokel gi kama mokelo gi te mondo jowa bi yud services ne kinyi neno line man nyaka thurwa ipani nyo timo data mane utiyo go mofwenyo jogo ka onge siasa onge kanyo kada matin en mana kijana ni malo bedo piny PS Omolo moparo ni jowa ni piny to dwani mondo kel jogi malo to Omolo ok tima gini wach mar kitambulisho ni kende Omolo kata na ute manyeno kogore piny kamano Omolo chungo ok siasa onge kanyo ok en interested e siasa odonjo sirikal to paro jowa ni jokama oneno dhoudi moko kaka chal sano otembea Kenya nzima oneno dhoudi moko kaka chal diere mana dak Mathare kane pod an kijana Cleopas kawuono ng'ama ng'ongo itiyo kidak Mathare tiri basa dar kanyo isedar nadhi kama nitie posta ne pod tiyo naneno ko line gi oriedo mabor kabisa to jomotigi gin giriedo ga mana line kae kata sirikal nitie pesa moro mamiyo gi week ka week Omolo nyodonjo kacho yudo ka sirikal dhoudi kamiyo sirikal Omolo dwaro mondo empower jowa kendo sani nitie joma ground dala ka dala ko yud ki jaduong' ma ok yud pesa no ting'e to ko yud nang'o kama ng'ato time kama ng'ato time maber
wagona ga tik mito ni ka to moro timo maber jo wasani dhi kawo kipande kendo jo an ga dien dhi kawo ombulu kendo services moko machalo kaka moko mag SHA miwacho gi to and affordable housing moko nyalo weyo kendo bingeno molo kendo show jo wa agina affordable housing osoyo to kendo SHA ni kaka neno ker dhi chulo ne jomoko ng'ama sani mwanyalo keto pacho mwanyalo keto wang'o ka en apieso molo no makisedonje SHA ni to ge kako dhi sama ker wave ne joka wave ne nyaka joka nikech uneno ka ker nyoywa ke TV ni joka ma ute managero gi kendo joma ne goya mane chako donjo adwa ni seche ma wane studio ka Clepa jo donje gi miluongo ni affordable housing kata mana jo Nairobi ka dhi donje gigo gigo kete waketo wang'o dwa ne kaka itime joma nyego sirikal kosedonje mineno udi man jogo rodegi nya dhi e data ute go sepong mana gin muthaiga kacha migero mkuru kwa jenga mana gin jowa pod rito ni wadwa neno gik kaka idwa tim kuri neno ka bwana mobiro gi initiative mar kawo kipande ma NPS omolo mana Nyasaye mondo gwedh buoyino kama entiere mogola gola jaduong' maonge ID ni to kendo an gadier ni jaduong' ni dhi bedo enrolled ma uyud kata mana pesa mar jodongo ko odhi yudo an gadier ang'e capability mar PS omolo koro winjo jatenda ka wadwa ni wagole siasa ng'ani ok interested gi weche mag ombulu to kendo kata mana sirikal matiyo ma koro tiyo sane ni ombulu no ka kama na matin masan do sane to wanyalo dware to gimi exercise madhi mbele ni en obedo piny mondo jogi otimre nade mondo jogi oendelea iwinjo koro wamiye lwedo erokamano ahinya Peter kendo ilere kendo imiyo wang'eyo kata jalo mokawo chenro makamano motero kaluo ma Daktari Raymond Omolo ntiere Jay Okocha ka ang'ina ka uyuo dakika chieng' mabiro ka duogo tanga loko tanga warangane siasa mano mara pogruok kaka oganda wadhi bedo ka warangane Jay Okocha en JMDG wuo maber but we achaya ne odie machielo Ruth ati chieng' wacho ni Cleo nyise nyadene no mondo mi owuoye gi rowere kik giyie tik kodgi marach. Msonga the chairman wacho ni Egerton is fully present with no apology submitted. Aya die ote machielo wanajo ka Lewis woda wasi boda alot wakantira wasi boda ka unlocked erokamano ahinya Odongo woda Sembo Jangoma asedonje chenro ka Sembo got bondo kae wane chenro Engineer Lazaro Kanyambok oro ote kae kowacho ni Oluoch preparation mano mar election chak record ndikruok mar kipande then voter registrations politicians magwa kaluo kae to believe ni preparations en odiochieng' mano mar goyo kura kod all system mano mar campaign mar choko crowd e pewe ati ni mathoth wacho ni giyuda kacha ni mano mamoth rally wacho ni en rally mane ka majority onge kipande kod kura sani voter registration dhi mbele to gin gilaro supremacy battle e party positions kingpin ero ulale wache kanyo wacho ni Anthony Lazaro Kanyambok ma anayawo mana itgi to giora ora guns aya machielo bende nitiere karaka gioro guns mondo oradi kod journalists mondo mi discredit gima bende koro inyisogi aya part mokwongo cha twawinjo mar ariyo ni orekero mondo mwawinje ni Lazaro Kanyambok wakawo ywe masani sa ose romo dakika 31 tok sa ariyo kik dhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar ngoma owake wuok tich akelo ni mix bokwe e kaito tich ariyo rege owake yani tunaongea na Majar Rastafara
alafu ticha dek kwa mwaka jwang akelo ni mana yani ngeni baka giwasani ticha ngwen is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday sukuzo wake. Sapar kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar cham. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Kata kocha dir kawuono gimoro mara marach meni setimo ka ok apar ni biro lokre. Onge gimoro mara ma ni biro loso kae bendi winja. Idona timango. Atimango? Nyisa atimango. Anakwayo nuwo mos. Owinjo koko ka wanie. Dol mana winjo oko kanyo. Awinjo ka gima en mar Sanju gi Pari. En ang'o momiyo gin gi dhaw? To bende gin pok giromo ga nyaka nene. Rajiv in wari koda. Ang'e na garicho Pari. Sanju. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo nyakoro moke jwang' chenro mar piny dhi nyime kae. Ote mar Shem Otho wacho ka ni greetings Cleophas aluo twak kenda mor ahinya. Adieri mar wach en ni sirkal otimo maber kuom gemo andika machiegni kod jopiny. Secondly, jowa mani kod ng'ol okony mondo mi ondikre. Tok ka opande to dhano okawo ombulu. Telo makare ikawo kod ombulu. Wakaw uru opande waduto kendo watigo makare. Akwayo mar ariyo Cleophas kae, kik wati kod kura marach. Waket iwa kando kaeto wayier jok manyalo konyowa. Mogik, yudhe ok ohero goyo kura. En kwayo mara mondo mi gikaw opande kaeto giyie gigo kura ka thuolo ogik. Nyathi mora mora ma osechopo higa 18 kata pod ene primary ukaw kipande kod kura. Mano wach mangima mantiere kar kanyo. Again nitie mathoth bende mano akaw somo kata sama no akaw yueyo. Tielo mar ariyo ni adani walose kopogore kod ndikruok mar opande. Nitiere wach mano mara Opiyo Wandayi, jatend migawo mochung' ne weche mag teko pacho kae. Iwacho ni osegolo paro mopogore kaka oganda nyalo timo weche gi mag siasa. Ageni ka nitiere picha mokwongo madhi biro kaeto bang'e wawinj kata duol madhi bedo kar kanyo achiel kachiel kanyo kaka wanya bedo gi thuolo mar winjo Opiyo Wandayi kaka noloso odiochieng' manyoro kane nitiere ei kaunti mano ma Siaya. Wanya winjane kaka noloso. Baghdad okelo nwataya ate do south dem jote amoso no kwero kasewa maloka kasewa unka until the next government kwa alafu energy and petroleum. If you say that ODM can also produce a presidential candidate, nobody has stopped you. If you want to run for presidency through ODM, go ahead. Just go ahead.
But you'll be running for what purpose? Go ahead, run, and we see how many votes you can get, even from here and here. Yes. If you want to run for president under ODM, please go ahead. What we are saying is that as a people, as the people from this region, as members of the Luo community, it is only logical that we support Ruto so that he gets his second term and he forms a government with our votes in it. Sasa, kuna watu ambao wamedanganya sisi miaka mingi sana. Sisi hapa tumedanganywa na watu wachache miaka mingi sana. Na sasa wajinga wamerevuka. Sasa werevu wako mashakani, si ndio? I will take charge of ensuring Ruto gets the maximum number of votes from Siaya here and beyond. Sasa kama wewe uko na mtu yako ambaye unaunga yeye mkono wewe rais, wewe kuja. Alafu manager terminga muchung ne weche mag sitima teko. Achako di Joseph Olale. Owacho ni logic. Bene mano gima reason inyalo golo proof. Ntie gimoro ma owe oko ka. Yo kata kwa wacho ga ethos, logos, kod pathos. Giduto kama gintiere. Ntie gimoro ma gi appeal to. Kata gimoro ma chini ng'ato. Paro ma dhano ntiere godo paro maleo. Kato bang'e kaka oganda bende winjo ni yudo yo machal nade. Kato bang'e values magi mantiere. Bende ntiere trust e giduto kama gintiere kendo ka giloso. Akia dinge ng'ama jatend migao loso go. Wanda iloso gi ng'a sana. Ma penjo mana nyalo penje kana yudo studio kar kae. Owuoyo gi ng'a sana wacho ni kik wapogo oganda kama ntiere kar ka. Oganda osepogore machalo kama. Aparo ne kirango bura ma jowa ma ODM notimo Mombasa. ODM at 20. Kaka ji nowuoyo. Then ing'iyo josiasa moko kaka osebet kawuoyo. Jatend teko mar stima direct his words kabisa. Kendo joko wacho ni oyiene yiero mabiro ODM onge teko magolo presidential candidate. Owacho ni gin gi support Ruto. Owacho ni ng'ama paro ni nyalo chung president godi ochunga to wanen kata siado yud kuradi. Ko kaluongo nying ng'ato aparo ni nitie ng'ama address but an aparo ing'eyo seche moko jowa ma ODM wigi wil sani watewa ni broad based government nyaka MDG. An gima paro maduong' en ni sani kako siepna ma janyakach to ni UDA oripo bed ne joluo osegolo signal moro no higni 35 mokalo every year nyocha wan ga gi jachung' ma president to body language ma jotendwa nyiso ni ma yiero mokwongo ma wanyalo dhie kaka oganda luo ma ok wachungo ng'ato ma wagone kura. The basic of that en to watimo nang'o. Osiepna ma bende ahero kaka tiyo miluongo Raymond Omolo bwana ni wacho ni en ng'ama chunye ler. Ok en interested in siasa. To aparo no statement mag waziri go oripo form basis marwa mwabagain gon to ka wadhi siro Ruto e yiero mabiro ang'onwa man kanyo kaka oganda ma jo Nyanza nikech ok wadhi bedo presidential candidate. Nitie chances ni kata Western nyalo chuma kogolo to kata kogolo ok bed ng'ama nyalo kelo competition aina. Ing'en jakom no loso siasa ma Kenya ma kata wuok ma joluo go kura mokwongo nyocho ken ga gik ma ji ochiko gi jotelo chiko gi en jakom ni e ballot. So wang' ni jakom onge e ballot. Penjo mokwongo en ji bro wuok go kura. Jotendwa ma wayiero ga kata sani kirango governors wa mapiny luo. Devolution sani an nyocha dhi Murang'a somo weche mag revenue collection, digital revenue collections. Kidhi gik textile idhi Ukambani. Wan kibiro pinywa jotich ok ochul, nurses irodho, joma ywechi siro dweche 6, jopuonje akia onge go mwalan. So aparo no waziri ogolo point to ani pacha ka wachako structure to en mwati kode bargain for the next because ng'eyo nyocha Raila nowenwa jomoko na expert e sirkal ka to gitimo pogre ani pacha ka nyalo wacho kaka an aja MD jo ka ja ODM lakini aparo ne
waziri golo signal moro ni kada kwachung president tara wamany jalup ker kaka oganda mondo nikech wadhi siro Ruto nanyo wadhi sire tich motin wasani to nyisen to wan twayudo ang'o ilweny mwadhi goni to sepenjo no bende iwacho kaniero iwacho ni to gol ma eko kama do miu to sani ntiere ng'ama ntiere lemo no ma bende geno yudo lemo no yiero mabiro masani gi joma sawa en kinde monego beni chako goye mbaka no sani koso en sama biro chon koso nego make yo machal to jomagi monego bed ni goye safari ya kesho hupangwa leo jaker bro rango ne odwa dok e kom to korango kura mokalo ne jothurgi ma jogot gi joma sawa nogone kura ahinya wan sani wachal joma chamo chiemb jotugo ne okwatini ahinya to nitie signal ne e wach broad base ne wadhi sire koti kodwa ka koti kodwani so wabende dak wadhi kuro i mesa kaka joywe mesa nyakwadhi kaka wach ma kaen pacha kaka an to an dalam kabisa ne yiero mabiro jalup ker owoge e side ma western ma Kenya either Nyanza or western to ken Nyanza to kan kalingo ballot mara talingo ni jatend teko mar stima Opiyo Wandayi so that wachak pangre chon kikwarit sama koro jigoyo mbaka kwachopo kwachako wachno sani to wati matek eka bende bro golo jowago kura anyisi ni yiero mwadhiye kawa onge top structure ma sirkal wadhi bedo gu vote apathy mapok wanene piny luo ero kabana nyashere no mondi entiere iri karka iwinje yo machal nade e kind kirtelo ma winjo kanyo ni kik pogo oganda osepogore mochopo kama chalo kama iwacho ni 2027 to dhi chalo nade kama ntieka aparo ni oganda to pogre to adwa wacho ni shida ma wan go gi jotendwa wan kaka youth en ni wan e 2025 elections 2027 to pok gitieko tich to gisechako wacho ni wadhi chamo chips wadhi chamo gweno wadhi chamo nyoyo to gin gi 2 years ma wamiyo gi pesa ma taxpayers ma pok gitieko nwa tich monego bed ni gitieko tich ero Jaugenya wacho ni safari ya kesho inapangwa leo to leo ni ok dipange 2 years tu wan kaka ODM wan wacho gima ma baba no wacho elela ma kila ng'ato winjo moko wach kuonde moko mano wacho ni wabet e broad based nyaka 2027 pod wane 2027 wadoke mesa to wadok gang gimwado no nego walose mokwago koko walose mos mana kaka jomoko lose nitie MP moro mano wacho e social media no golo video maber mo wacho ni nitie jo dok moko manigi PSS mang'eny CSS mang'eny to gigo e koko tiwinjo gi mana ka gipango tijgi e ot mos mok gigo e koko to marwa ni ma news masachiel wago e koko news masadek wago e koko to pok wachopo kuma watieke tich an gi pacha naneno ni kata waloso wach e ot onego bed ni wadhi mbele gi tich nikech gigariyo go nyadhi kumoro achiel they can be served at the same time wadhi mbele gi tich mar jotich no ma jopiny no miyowa ma nyaka 2027 at that time wabro dhi e terms ok bi konyowa kaka oganda luo to mane gimanya wacho to most importantly gikony joma tindo nikech satema giwuogi wacho mana ni gin nga joma tindo be nyaka gikete gini nikech joma tindo be needs gi opogre gi joma dongo school chal nade disbursement mar help chalo nade nitie nyithindo matindo ma wachopogo kanye nitie mobilization mar voter registration ID gi gik machal kamago to ka ji onge somo onge kumwabe dhiye kaka oganda luo kata kwa kia timo ohala kata kelni mana factory market ni kanyo tikia timo ohala no katikia tie factory onge gima obro konyo wago koro mage gik ma jowa onego bed ni wuoye yeah ero kama na Peter antire iri karkaya nge inteja
kanyo ma serikal iwinjo kanyo gino ma Wandai bende lose mane kaka oganda onego bed ni range ni dhi kode yo machal nade koso sani ma ok en twak monego bed ni warango kata mokwongo kanyo miya paro kotenore kod ochalo battleground sani ji oseyawo men tena men milaro ang'o ahinya mantiere kar kae en lemo ma ng'ama dhi chung' kalaro kom kod jatend piny Kenya William Ruto koso gima ODM ochung' godo ka giwacho kaka Sherini Sujo kawacho ka ne nyaka 2027 jok moko to nene ka gima gin 2 term kae wan gi ji ariyo 2 term Crusaders mago jo praise and worship mag 2 term to nitiere jo praise and worship machielo koso gin jo pamo gin ma joma pamo ni wan wapamo nyaka 2027 kanyo kochopo to waling thi kanyo warangi machal nade jo 1 term ingene Cleopas ingene case mar ODM ni ingene ambe na anja ODM kane poko ker no kawo mondo wakonye kode tich mokwongo nan coordinator mar utalii ward Ruaraka kanye maker no keta tabedo jatend biashara Ruaraka nzima iluongo ni MSMEs kawuok kanyo to koro atelo ne Nairobi ina no step no ODM ka nitiere jomoko nitiere a group of people ma weche moko mag ringe ndara ka moro gi kabisa nikech mane kaka gibegi gidhi ga mbele ineno magin gidwara ni kata nye baba nitie gilema lema ni baba eno beda kamano mondo dhi ochung' mondo seche ma baba wacho ni dhi chung'cha wambo mak bado an wadhi konye koro seche ma baba oko kadho to gito gi kadho en wala mosebedo ga wan ne chon nitie mana jomoko mamora moro ni wadhi ndara wadhi to gini nye nitie kendo picha moro nitie ma neno Kariobangi marach sana gi cases mag jo ODM gene en mani koro ok wanyalo wacho gene nikech nyalo baro chama jatelo wuon mano onego beni support chama mar ODM kata ma chope kiwango moro nye support ng'ato nono iwinjo mano gima ne ok wanyalo wacho koro ODM kae nitiere jomoko ma chungu candidate mondo dhi ochung' sani nitie ng'ama nyalo chungo candidate makadhi e Kenya ka mopogore gi jakom ma koro nyonindo nitie onge it means ni mano wadhi chako from zero koro gima ne nitie giminano ka waziri mar sitima Wandai wacho ni kama ne jakom oweji kani kae ma at least kineno jomochung' kae ma at least adier kineno kaka sani wang' ma ker ng'iewa godo wang' ma wir Ruto ng'iewa go sani kata wan joge ma joluo mane UDA kako ng'iewa wan e chunye adier ker kata kane wuotho ineno ka Nyanza ni ne nie chunye kabisa mano min mare koro wan safe e lwet Ruto molo lwet ng'ama chielo to sani ka ng'ato moro nyalo chung' be dwaro ker ok nyalo yudo chuno ne nyaka koro waninda nde bwo bwana ni Ruto ni mbobro nde bwo bwana ni makata ka Nyasaye kelo gweth moro to kel gweth kopitia kuome to wach mar VP sani ok wanyal wuonde nikech nitie ng'ato kanyo mabo bedo mabe tiyo matek mabe nyose deliver makere nyose na en baka makik mul en kik mul nikech ka kero gweth kero chako wito kocha koro wan wang'e no okay kopogore gi lemo manyo miwa gi eki kamoting'o Wandai bade gen inyal chaki medo wakendo jadi kendo chako donjo nikech at the end of the day wadwaro gima serikal kadu osiepna iwuoyo ache tigine ne irungu ka ng'ata ma Murang'a en osiepna kabisa en kanyo osekawo Murang'a nyo wawacho no okay koro siasa koro wagol adwa choko jowa temar potential within Murang'a mondo ang'e ni to Murang'a nyalo dawore na mo gwelo ji mo kelo investors gini pod nyalo timore Nyanza ma pod makidhie sani deputy kiki donjo office ni kiki bi kiang'owa kini ina goli onge chiemo bro dhi mbele onego wakwong wakol gigi kapok wang'eyo lemo ma dhiyudo to kok wakolo gigo kata ker miwa vice president kawuono ok dhi konyowa nikech county is disorganized Homa Bay is disorganized Siaya is disorganized Kisumu afadhali Migori kamano koro wan mokwongo wabedo discipline mondo wan wawegi to sani ni ng'ato dwa chung'e ODM niyo wangine kama joluo wuogure ndara ingene jaluo madhi ga ndara minego kaka to wang' ni ng'ama dwa dhi negi to Raila onge diere mane omo Raila airport kucho ne pod aja ODM mobawa risasi motere nyaka ginene capital ile kacha modon sani wang' ni gol ni jaluo onge no wadhi omo Sifuna ni wawuok ne ng'ama dhi wuok oko onge ng'ama dhi wuok oko koro ker matiyo ne man gi goodwill mar joluo
lemo manyien neno ka jorabuon ywago no miwa gi kaka mambade nigo mano kom maduong' malich makata Apollo seche moko ok wanyadhi yude kaka wayude piny kae mwakwame mbade nyaka retain komeno opiyo wandai no weche mag sitima misoyo nyaka udi mag lum kan opiyo wandai nyaka beda kanyo sia nyaka deliver iwin Pieso molo bende no gedo ne min liete kama masani wan gi sirikal moting'o bunde ni kik ukaw gigo ne gigo ma simple ma wik madongo mano kwane nyaka chieng' no aneno mana no wasoma kidhi archives ko wayudo ne ng'ane kamano lakini sani koro wadongo waneno kaka jowa koro nitie tiyo koro nego bende wa appreciate kere matiyo ni endi kubiro medo wa kendo nyadhifa moro uchako medo wa moro kendo mondo jowa otiyo maber to counties wagi waket piny wabed gi seminar moro ma counties wamo to gisum paro moko kaka counties moko betiyo kaka koro Murang'a to ne gitiyo nan to jowa dhi mbele to kata mana wach ker no eribro po mar ka chieng' moro wayudo deputy moto adhi to ker chande pache ni kuoma kabisa nyalo po ka ebo ola to kila ng'ato malo ka to kaka nikech ebo do ng'iyo safety maro sepimo piny wacho ni jogi ka wene gi kom dhi ketho giga jogi ka wene gi kom nikech dhogi nosedhi mokirore makero oseng'eyo gima gin kaka nyalo koro ng'ama chunye nitie kabisa jaluo be neno pod dwa dhi chungo presidential candidate an wacho presidential candidate no wawero kabisa wanindi kuom ker matiyo sani wamiye lwedo kaka dwaro mondo wachak wadhi wakwaye ni medwa kendo ministers moko marom gi joka chaki medwa kendo mondo wagine mondo wati iwinjo kech en ng'at wanyalo tiyo kode kendo en ng'at ma jakom nyi neno ka jakom we okaka ji to olalo kuome to kamano to reku kamano we are safe we are safe wuod Nyalenda bi kata we are very safe to William Samoei Ruto erokamano ahinya Peter ang'ena achopo kama dak tieki kata anga chak mana kodi kanyo bende mar mondo mimia wach mari mogik ka orango kama piny luo bende koro dhi bedo kae ka chomo kata wabedi kama chal nade wecho mag siasa kod dongruok mane okamigoyo gi kik obed mano mar pogo oganda oganda obed kumoro achiel wach mari mogik en mane kachak kodi wach mara mogik wadwa ni mondo wabed gi wuoyo moginene wadwa ni governors wa mondo wabed gi teko wach achiel dhok achiel gi jowa mane sirikal wadwa ni governor marwa ma Homa Bay owinjre gi jowa mane sirikal matiyo te ng'ato kik wach ni mondo mi ng'ato gol oko jogi koti seche ma wan gi PSO molo nyalo golo gimoro to dhi piny governor kogin at the end of the day wadwa ni jowa mondo oyud ang'owa oyud konyruok koro kik wagwarre wabedo gi kopun moro mwanyalo wuoye kaka onagi kendgi wuon wawuo mwaluonga jogi te to waluong welo moko investors moko babe mwanyalo biro to wadhi mbele ineno Cleopas Kisumu be the same wabeda beda mwatim kamano Migori be the same to kwa timo kamano mwatiyo maber gi devolution manene jakom okelo ni endi to adhi maber iwinjo kamano erokamano ahinya Joseph Olale ntiere ka yudo wach mari mogik bende mane pinyo na chiel kama oganda chon erokamano Cleophas an gima dwaro ne kopogre gi Kenya ing'en kiwonya kichag koro josiasa wa ma piny luo odwok siasa mag liete piny siasa mag go kor siasa mag ng'ano mohingo ng'ano mondo jowa odogo go mbaka mar dongruok ne kichako devolution ne nitie gimon LREB Lake Region Economic Block counties moluoro dho nam migawo nosekonyowa nadi kapod kambi mar rech ne Thika to rech to wuok Kisumu tend count devolution osekonyowa nadi ka rech wach no thoi nam side ma piny luo rech ringo dok Uganda wapenjre to e weche mag pur kambe wa mag niang' otho nyocho ket achiel kuomwa e board ma kambe niang' wan gi kamba di piny luo mandiko ji kapok dwa tim gik miluongo na economic forums ma jotendwa betie to wuoyo to gimino gik ma giwacho no wan wadwa rallies i pap mag school kia iliete to nitie generation ma jotelo kama nyaka dhi dala mondo piny olokre kata kirango piny ma Central okadwa luongo jotelo moko manowuok eka koro ji ka irungu ka ng'ata Ndindi Nyoro gibiro Kimani gini ma piny ochako lokre ok wawach ni ng'ama duong' rach but wawacho ni ka ng'ama duong' otamre paro manyasani for the future ni pod odong' i paro machon
to we are doomed. Erokamano ahinya Sherino Mondi atiyo kodi. An gi ariyo matiyo kogo na mokwongo amor ni sani wan gi Gen Z e parliament. It is already a show ni youth nyalo. Kati pingo ni kiano donjo kianango. Kano kel gir women rep ni no nyiswa ni dhiuru wadhia gi women rep no representation nyaka wayud gender equality nyaka wayudi nikech kwa dhie mesa kaka mon to gitamre ni rit mondi koro losnwa women empowerment ketnwa women rep kanyo. Sani wan gi Gen Z okonya tiyo kende nyaka waso Gen Z mamoko. Koro gimokwongo madaduoko ne kasipulero kamano en soyo Boyd Were kech that is a clear representation ni joma tindo nyalo kiginyiso ni tomorrow wa en kawuono 2027 biro wanyiso joma tindo mondo wuog oko mondo chung mondo Boyd kik ti kende oti gi joma tindo kendo moko mondo gibed gi paro manyien ma jalni wacho paro manyien mar ni gigi ni 1995 nitime kama sani wane 2025 wadonjo 2027 wadonjo 2030s centuries mabiro wadhi time nade mopogre in which way to wanya time nango joma tindo. Koro ka joma dongo ticho tamo giwene joma tindo mondo joma tindo odonji oti. To katieko gota wacho ni akwayo ni mondo joma tindo uwogo ko mondo kao kura to gikaw ID. Nikech gik mwawacho gite biro donjo gi koni to wuok gi koni to onge gimwa biro yudo ka waonge kitambulisho. Erokamano ahinya Sherino Mondi jakanyo ODM Youth League kachiel kodaka manager mochune UDA e county ma Nairobi kae Peter Oluoch Lango. Erokamano kuom thuolo mar bedo kod okinyi makano kachiel kodaka Joseph Olale mabende en MCA mano mantiere e county mano ma Busia mabende en jagoro mochune weche mag siasa e duond bura mar MDG kuom bedo kodwa okinyi ni makawuono. Agoniro kamano ahinya kuom bedo thuolo bende mar chopo e studio okinyi ni mar mondo mwatwak warango chal mar piny Kenya. Sa odong' dakika achiel kende to romo saa 3 mar okinyi makawuono. En thuolo madaweyo ni nyawadwa Sharon Ong'ao mar mondo mi okelnwa ka mano e chenro mano mar ng'eyo thumbewa en chenro mano mar mbaka oromo. Wachako kod chal mar fwambo wana chopo chieng' tich abich ka wantiere kar ka Sharon Ong'ao kelo chal mar fwambo e mbaka oromo. Joyce dwaro jako twak mar mbaka oromo saa 3 nyaka oromo kata saa 5 mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro mokiewo nyaka sango warad ka chieng' machielo Nyasaye oloso thuolo oriti masani.